Majini kendo nyakwa Ramogi bang' wuok e yweyo, jatend piny William Ruto koni chenro mar gero apaya ma Rironi kaluwo Mau Summit koro ok bi ger kod pesa mag hola. Jatend piny bende okoni kata gedo mar Ndach reru mowuok Naivasha kaluwo Kisumu nyaka Malaba bende ibiro mana ger kod pes mag joket mwandu kama ng'ata madhi tiyo kod yorego koro nyaka ikre ne chudo. Ekinde sidho chancellor manyien mar mbalariany mar Cooperative University of Kenya, Bernard William, ka ema jatend piny William Ruto omwonye wechene motelo. Ekendo lero ni apaya mar Rironi Nakuru koluwo Mau koro ok bi ger kod pesa mag hola ni mar sirikal sani odwoko chien milumbe mar hola. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built. Is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? It is going to be built using a toll infrastructure, public-private partnership, investment. That is what is going to build that road. Ruto olero ni gedo mar gach okolo mawuok Naivasha kocha Malaba bende ok bi ger kod omenda mihole pinje ma oko. Kendo joket mwandu mabiro yudo rak mar gero yor wuodhno manyo dwa chiwo yot mar wuodhe manyamonge. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China from now Naivasha all the way to Uganda is also going to be built not by loans to the government of Kenya, but it's going to be built by investments. Jopiny mabiro nyono nyamburko katiyo kod apaya mar Rironi Nakuru kod Mau biro chuno mondo chul omenda ka giti kod apaya no. To kendo kata gach okolo midhi losi bende biro bedo lwet kambi moro mabiro choko omenda nyaka chieng' gidwok pesa magitiyo godo e gerogi. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. And I have been resolute in saying that we must find alternative financing mechanisms. Magitimore mana ndalo manok to ka jatend piny owuok e limbe mare piny China kama noyude winjruok gi sirikal makuro to kod joket mwandu wejiwo dongruok koriwo kod kagedo mag apaya to kod gero gach reru manyasani SGR ma owinjore owuog Naivasha koluwo Kisumu nyaka Malaba. When I was in China with this good friend, many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. You will change this institution and you will also change Kenya, and you will make Kenya move to where we want to go. That is to Kenya, we want Kenya to move away from poverty. We had talked of 2030. We are now only 5 years away from 2030. But if we are determined, it can be done. Walter Nyambaga, Ramogi TV.